Kata mana okache neno kanyo ka nyasi hobagi nyasi mar tipo mosebedo ka dhi nyime chakruok mar jumane odiochieng' ma kawuono nyasi ma kamano rumo akini bed ni yudo thuolo ang'e ni nikech in buore Nairobi ka aparo ni samoro nokidhi nokiyuor nonega yuore nedo boro gwela nokadhi okamanage to dhi lakini en nyasi maber ne onyiyo miyo bet together wange kwa chal and theme mar nyasi no en about unity wobet achiel ndio ka oburo ga yako buro wach kanu bet achiel koro gino emphasize unity and one diverse you looking about 27 clans koro pogore and sub clans ye kanyo koro malego to karachuonyo to kanyamkago to mwalo kade mwateo duto koro man diversity and then gima bere gineni nyiso ni entie heritage no kaye kanyo no kaka watedo chiemo gikma kwa chal timo many ka gijolo nyiso akanya artifacts koro gima timo kanyo ber and then okinegi kete mabe functions this soni sajum timo kutimiri soni senye beach kucha Rongo University no kavisi marongo wo kanyiso kwanye main exhibition jineno wahe masaneno wachal nadi and then governors ma organize gino gitimo gima ber ahinya kech governors pasan gi pesa and then gine joma guide the counties and you one very lucky the other day when I met one of the governors okono kachingi gimikia ni Iluoland ka governors man kanyo 3 of them gin old boys magalliance yeah uchira yako nena alliance Professor Nyang'nyong nena alliance James nena alliance bako jo alliance we magi jo makare kabisa of course Gladys wangene graduate of here kanyo koro jogi jumusomo mondo ben guide wa going forward lakini gitimo gimaber kaka organization makanyo and then giketo kaka wuoyo religion back religions talks religion ting madonje religion machon masani ndalo mane Reverend Alfayo Mango difagu musungo cha kanisa mare Johan Wale bene chako mare Milkio Ndeto bene mkare tuntimo kubesani nti Catholic they are all other religions bago be gibo discuss kanyo ayo timag youth giwache governors be kaknyalo run the counties and tig moko tig in sessions ka Adams watch kanyo ka in sessions moko bag mentoring entertainment na kanyo giloso mang'eny in fact all those days git gi mang'eny matimre kanyo goya bal na kanyo go ajobe na kanyo tag of war you know ngi jolo hero goya men wrestling bene kanyo and then ko jolo hero sports nyikela wuod no wor inasema de no wor de nyikelo ke kanyikela nyikelo ngi gedu yidi to mo sports maber mono mi dhoko mokendo so kanyikela shows they were the sportsmen ibugo pika ko dera kangini ngat mole ne gi compete ga so jolo jo competition so mago tebe do shown kanyo and gin ko storytelling ketting this session ma storytelling ingejo matindo kiake wacho gormeto kian go story chal nadi gin ngani gormayene na football ko diso kan gormenga mahama lala kabana ngama nadi Luanda Magere inyisogi Paul Boya ni koro kanyo kacha adwaro mar mondo mi waluosi gi momeni nyasi makamagi ochuno kata mana wan kaka rowere nek bende wayuora nyasi makamano nikech nyasi makamano ing'eni neno open en nyasi mabende onywando kila ng'ato no gwel nyaka rom gajonga lakini rowere bende yudo thuolo mar dhi kanyo mar mondo mune moko kuom kitwa gi timbewa ma samoro wiwa nyalo bedo ni wila mar mondo mi somo ne oganda Kaluo